jowinjo. Awinjo joneno magwa gi jowinjo, awinjo ka gin gi paro maber. Ng'ato openjo kanyo ni bende bed ni Kenya wadwa dok e one party state. Adwa nyise gi chir ni Kenya ok nyal dok e one party state. Kenya is a multi-party democracy and en a social democracy practice. Adwa mana nyise ni chien kacha gimotimore sani e kind partnership mar UDA kod ODM ok en wendo. Gini notimore e kind KADU kod KANU. Gini notimore e kind NDP kod KANU. Gini notimore 20, 2002 mwabedo gi coalition. The first proper coalition arrangement ne wayudo 2002. 2007 nwabedo gi a grand coalition government kaluwore gi weche mag yukni mane nitie sechego. Bang' a kanyo wasebedo gi partnership. Higa kende ma onge a silent arrangement mar kind opposition party and the ruling party en mana higa mar 2013, 2017. 2017 ODM kod Jubilee nobedo gi gima nwa batiso ni handshake. Handshake ni ne onge barua moro mane nitie ndikruok moro ni handshake ni mage parameters, but silently nitie gimiluongo ni goodwill. Goodwill ni e gima tayo pinje te. Gimoro amora madhi mbele pinyni mondo mi obed gi nyak nyaka bed gi goodwill, one of the community stakeholders, washikadau te, and the government of the day. Goodwill ni ema wadwaro kata sani e riwruok mar UDA kod ODM. Ka onge goodwill from the stakeholders to onyalo ma bedo gima kumodhiye onge. Mano an kwayona kaka ja UDA matene ni members ma strong, ma high ranking, both UDA kod ODM, sana sana oganda wa joluo, ni sauti mar pingo goyo kogno gima ok rach to kik chung', nikech I strongly believe ni party leader mara ma William Ruto oda ok otamo ng'ato ne kik pingi. I equally believe ni Raila Amolo Odinga ma party leader mar ODM bende pok otamo joge ni kik tim ang'o, kik pingi. But equally and most importantly, onge sirikal kata dongruok manyalo dhi mbele ka onge goodwill mar all stakeholders. Aya, thuolo marwa ema dhi karumo. Pachi kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar China kaachiel kod wachni mogik, Obuya. Erokamano ahinya. Piny mangima waseneno impression kata perception mabedo created gi the West, the superpowers. Waneno ka noyier Trump to waneno kochiwo paro kod policy mare on matters economy. To king'iyo mos tineno ka okelo kiondko kendo buok ne telo mag pinje mag Afrika nyaka mar jorochere. Mano omiyo an kaka ja UDA, kaluwore gi gima aneno, nikech Amerika en ally ma strong mosebedo kotenowa. To kananeno ka nyaka support mag yedhe mag ndilo makonyo ogandawa, migepe mar Amerika miche miyowa support motegno machalo kamano nodhi mo withdraw. To nikech tuoche kod hinyruok gi wan go thurwa ka, a support president marwa mondo many strongly alternative support gi development partners. China by all standards is a serious development partner marwa kaka jo UDA, kaka jo Kenya. Dagombo mana no follow up to sama follow up gigi iwinja to miwa kata ka en kony, kata ka en to kony obed mang'eny, to ka en loan to bed loan mamiyo japiny yot sama iduoke. Wachni mogik. Koro support fully jatendwa dhi China, jaduong' Ruto kenwa olemo mondo Orengo owego koko, kenwa olemo mondo Nyong'o owego koko, mondo Ndiko owego koko, mondo Wanga oyud pesa malosogo barabara Masigo. Erokamano ahinya.